ni e kinde mane idwa gol jopuonje Eminet ka itero gi esha weche no wachore mathoth ahinya jopuonj moko ahinya to kokalo kata e riwruok mag jopuonje mar mondo mi chiwane lera inyako tudore kod weche ma ok gin adiera ma seche moko ne wuoka kuom jopuonje kotudore kod okuma mar thieth mano mar SHA mar mondo mi jopuonje ng'e ni kochakore chieng' tarik 1 e kinde ma gibro bedo ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA onge ng'ikruok moro amora ma gibro bedo ka giwinjo. Wasetemo ahinya tiyo gi TSC to ikore waseikore watiyo tieno watiyo kinyi wanono gimoro amora wa test every system wanana joma ikore ne japuonj mabiro nikech ging'eny kendo dwaher ni kik ging'ikre kendo kik gichandre. Omiyo bed ka miyo gi assurance ni koko no bede yes nikech gimanyien nyaka thuth ni kachandore to japuonj dhi biro kama system nitie system waseng'e kore kendo watemo tiyogo kaka dhi. Omiyo wadhi bedo ne gi standby ochaka maber to dhi adhiya maber to tiya maber ng'ikruok moro amora ma dhi bede wanana dano gi system nyaka yude gimoro ma dichandi ka to wan ready kendo wan available to loso gimoro amora ma dikel ng'ikruok kata ma dichandre. Omiyo kik giluor gibiya ng'ata madwaro thieth ochom thieth tabu moro amora mowuok wantie waseketo avenues ma ginyalo yudo wago wan gi offices wan gi mtandao wan gi sim wan gi kamoro amora wan gi points wan gi huduma centers kamoro amora modhiye kopenjo nyaka to yud konyruok. Omiyo kik giluor gibiya mondo giwuoth kodwa watim mar konyo gi yudo thieth ka gituo. Ando ka janeno wa moro kai en Linet Tito entiere Andingo School wacho ni bende gidhi yiere